Oimore nyakorom gajuangan geno maranirio makare machire chone maro imore entarik pradek dwe mar aboro ganario prario kod angwen wachoko ni duto motuche pachoka koreo kwa kalimbe jatend piny Kenya William Ruto egwenge Masiaya kabende wamenyoni ahinya magmotendre kod go mar jopuonj mag Kuppet ma osebedo kadhi mbele pachoka dute chone maro imore kaka piloro ko pachi lai mar ote machuok enari adeka uchi anono kabende nyado wa mbui kacha Ramogi TV Kenya he YouTube kacha Ramogi TV ke mbui mar X duto waroke pachi nyakorom gajuang tomo kongo magi thondweche. Hiyo uongozi ya upinzani baada ya miaka mitatu, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Jatend piny Kenya William Ruto liko chenro mar loso riwruok mar siasa kod ODM motelo ne yiero mar 2027. Migao mar thieth ochiwo ler ewi chenro mag thieth mibiro chiw ne jopiny kokalo kuom okumba mar chif. Miyo moro majahigni 30 majadak ma Nairobi oyud kod guonyo mar mpox makelo kwan ji mosedo tuono e pachoka nyaka dek. Machiegni nyakorom gajuang jaloko marwa en Liz Otieno nyinga Lydia Hoke wachako limbe jatend piny Kenya William Ruto gwenge ma Siaya kama jatend piny Kenya William Ruto wayango chenro mag dongruok mopogore kaunti ma Siaya limbe mare ma odhigo nyime gwenge ma Kaluo osingo ne piny owacho mare biro tiyo gi jotelo te maneno ni chenro mag dongruok ochopo ne jopiny kor gwenge ma pachoka. Ali Abich ndiye kod ler mathoth. Limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties ma Kaluo ne odonjo odiechienge mar adek kawuono kama ne olime county ma Siaya ka oyango chenro mag dongruok mopogore ma bende gato bero ngima jopiny e county no. Ruto ne ochako limbe mare okinyi ma kawuono gi Chula Mageta kama ne oyawe chenro mar sola ma oger gi $230 kod piny owacho mamalo. Jatend piny ne okone sola no geto ne jodak e Chula Mageta maromo 800 yudo stima e utegi ka chenro no bende biro ke chirni ute mag thieth kod skunde manitie alwora no ka oyango ni piny owacho mare oketo tenge bilioni 1.3 mag dongruok e kaunti ma Siaya. Tuko na mpango mkubwa ya kuunganisha wananchi wa hapa na stima, na tumesema wakati tunaunganisha watu wa Kenya na watu wa Siaya na maneno ya stima, hawa watu wa Mageta ambao wamebaki nyuma miaka nyingi pia na wao watapata stima safari hii. Jatend piny bende nomolo ka chud bura malego usonga kama ne oyawe kambirego chele masiriwo rice mill ma oger gi piny owacho ma Siaya kendo bende ne oketo mise e gedo machiro manyasani ka chud burano kod chako gedo magute manego gi oyueyo. Jatend piny ne opako piny owacho ma Siaya kuom gero kambirego chele no kama ne okoni migao mar pur e pachoka biro konyo piny owacho ma Siaya e yudo chiro mar ochele mar kedo kod jo black ma hinyo jopur. Mimi nimekuja hapa kuungana na James Orengo, governor wenu, kwa hii muradi ya mambo ya rice mill hapa Alego Usonga hapa Siaya. Hii kazi county imefanya ni kazi ya muhimu sana, wapigie makofi. Katika mpango yetu tunataka kuwasaidia wakulima na mambo matatu. Ya kwanza, tuhakikishe ya kwamba nyinyi kama wakulima mko na mbegu na mko na mbolea ya sawasawa kwa bei nafuu. Jatend piny ne otene gi jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko e piny owacho mane okoni piny owacho mar Kenya Kwanza biro nywando oganda jo Kenya te e chenro mag dongruok ne jopiny. Na sisi tumefurahi tumefika hapa na Mheshimiwa Rais katika ziara ya maendeleo, na rais wetu amefanya vyema, amesema Kenya yote tuungane kwa sababu Kenya ni moja. Na ndio siku zilizopita amelete huyo Opiyo Wandayi katika baraza la mawaziri. Wewe bwana Wandayi, weka stima pahali yote Kenya. Lakini ndio watu ya nyumbani wa kuamini. Anza nyumbani. Jotelo e kaunti ma Siaya ne okone gibiro medo tiyo machiegni kod piny owacho mar Kenya Kwanza mar neno ni dongruok ochopo ne jopiny e kaunti no. Na ile pesa ambao umetupatia ulisema mambo ya accountability na value addition, tumekuwa tukifanya na watu wa agriculture na irrigation wafuatilie hiyo pesa uone ya kwamba hiyo pesa imetumika kwa njia nzuri.
Adieri koso kadieri? Ile kitu metaja ya Yala Swamp, hii shamba ya hapa Yala Swamp, tumeongea na wewe, sitaki kuongeza. Najua utafanya hiyo kazi. Nataka niseme kwamba we are grateful for the projects that you have given us, and especially the Lower Nzoia irrigation project. Hiyo project itatusaidia kwa mambo ya sunflower, itatusaidia kwa mambo ya pumpkins, na itatusaidia kwa mambo ya mchele. Jatend piny odiochieng' makiny biro tieko limbe mare mandalo 4 e counties ma Kaluo gi county ma Kisumu kama odhi yange chenro mag dongruok ma opogore. Ali Beach, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kod duond bura mar ODM mondo oikre mar weyo leo mar kweth mobalo kod piny owacho bang' yiero mar 2027. Ranyisi machielo ne UDA kod ODM madhi wuoth e twech achiel e yiero mabiro. Gavana Masia James Orengo kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi osingo mar duoko lwetgi kuom siro sirikal mar William Ruto kaachiel gi tiyo kode e ndalo mabiro. Wandayi kod Orengo osingo ne Ruto ni oganda Luo dhi chung' kode ka bende Wandayi omako chung' motegno ni ok gibi kwayo ng'uono ngang' kuom donjo e sirikal. Chris Owino noluwonwa limbe Ruto Siaya kendo miyo ripodno e yo machal kod ma. E ranyisi machielo, jatend piny William Ruto kod duond bura mar ODM chano loso riwruok mar siasa motelo ne yiero mar 2027. Jatend piny William Ruto okwayo siasa mag ODM mondo oikore mar weyo kweth mobalo kod piny owacho tok yiero maduong' mabiro. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hapa tuko na kiongozi wa wachache sasa, the minority leader, huyu Mheshimiwa Junet Mohamed. Na jana tulikubaliana ya kwamba hiyo uongozi ya upinzani baada ya miaka mitatu, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Tumeingia sasa serikali, hata mimi sasa najisikia serikali vile niko ndani. Na nataka kusema hapa Siaya, sina nia ya kutoka kamwe. Si leo, si kesho, si kesho kutwa, si mtandagao, si mwezi ujao, si mwaka ujao, si muhula ujao. Kagiloso e gwenge mag Sidindi e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya e kinde nyasi mar duoko erokamano e wi gwelo mar Opiyo Wandayi ka jatend migawo mar teko, jotelo mag ODM kod Kenya Kwanza ochiwo ranyisi ni ODM kod UDA dhi tiyo kanyakla e yiero maduong' mabiro. Simesikia Joho amesema muko kwa serikali leo, kesho, mtondogoo, mwaka ujao, hata muhula ujao. Siaya mko hapo? Muko kwa serikali? Ndani kabisa. Kuna watu ODM wako ndani ya serikali ambayo wameresign. Sasa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali. Ile nyingine tulipelekwa tu namna hii kenyeji mpaka dakika ya mwisho, tukijua tunaenda hapo mbele tunapata kitu, hiyo pia ikaenda namna hiyo. Ilikuwa huzuni kubwa sana. Lakini saa hii roho imeanza kurudi. Sasa hata chakula sasa polepole watu wamepumzika. Gavana Masia James Orengo, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi kod jotelo mamoko ma Kaluo opako William Ruto kuom chung' kod Raila Odinga e yiero mar 2007 ka gisingo mar chung' kode e kindeni kaachiel kod duoko lwetgi e yiero mar 2027. Wandayi oramo ni ok gibi kwayo ng'uono kuom donjo e sirikal mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Sisi jamii wa eneo hili tukishakata kauli vile tumeamua wakati huu, vile tumekata kauli saa hii ya kwamba tunafanya kazi na wewe, hiyo ndio msimamo wetu. Na ni msimamo wetu leo, ni msimamo wetu kesho, na ni msimamo wetu mpaka siku za usoni. Kwa wacha ni tenango, toka wacha ni tenango. Na nimeona kwa kweli watu wetu wamekubali. Jatend piny onyiso mor mare mar tiyo kod oganda Luo kaachiel kod okang' mare mar chuogo sirikal monyondo josiasa mag ODM kendo opako gai mar ODM Raila Odinga kuom sire lwedo. Raila bende oyudo puoch gi pak kowuok kuom jotelo mag Kenya Kwanza mane oyuoro e nyasi makamano.
Raila Odinga knows what is good for Kenya. I am sure that his stand to work with me for the stability of Kenya, for the progress of our nation, for the unity of our people as a Kenyan people is the right decision at this point in time. Opiyo Wandayi oyudo puoch mogundho kuom jotelo duto mane oyuoro e nyasi makamano kaka jatelo ma wiye otimo jere kendo jatelo ma jakinda. I can assure you, I can tell you, Rais wa Republic of Kenya, that in Opiyo Wandayi, you have a thinker, you have an intellectual, and the work is going to be done in accordance to the needs of the Kenyan people. Opiyo Wandayi is not called an intellectual for nothing. Opiyo Wandayi, kiongozi ambaye mimi nilikuwa na yeye bunge miaka 5, na mimi nataka niseme vile ninamjua, ninamuelewa. Hapa katikati ya masikio akili iko sawa. Na huyu Wandayi atachangia kiasi kikubwa katika vile Kenya itaenda mbele. Chris Owino, Ramogi TV. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okuoneka katend riwruog Azimio la Umoja giwuok oko mar lombo duond bucha moko mondo migiti kanyakla kaka riwruok makwedo piny owacho. Kalonzo mane loso Mombasa koni en geno margi ni duond bucha ODM pod nitiere kod riwruogno kata bang' jatend piny Kenya William Ruto walo moko kuomgi e tend migepe mag piny owacho. Kalonzo chako limbe mare mar ndalo adek e kaunti ya Mombasa kotene kod jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa kaachiel kod jagoro mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni e kind jotelo mamoko. Giramo ni ok gibidok chien ngang' e chenro mar keto piny owacho tesre to chutho ewi gigo ma ok dhi e yo makare e piny owacho. Azimio iko na vyama 23 political parties, and we recognize all these parties. As Azimio la Umoja, our intention is to expand that space. Wenzetu wa Kenya kwanza wanataka kumeza kila mtu kama vile ANC limezwa. Sasa sijui ODM lazima wakati huu mjue bado wao wenyewe ambao walienda wale one kivyao. Kwa hivyo tunatarajia kwamba bado pia ODM wako pamoja nasi kwa upinzani. Vile tumeamua tutaendelea kusimama na wale wote ambao hawajafurahia uongozi mbaya wa serikali hii, wazazi ambao watoto wao hawawezi wakaenda vyuo vikuu sababu ya sera mbovu ambazo zimeletwa na zimeleta shida sana kwa watoto hasa kutoka jamii maskini kuweza kwenda chuo kikuu, na mambo mengi ambayo yamekuwa ya ushuru kwenda juu kila uchao, biashara kuharibika. Sisi tunasema hatutalegeza msimamo, tutaendelea kuwa upinzani, and we remain the people's loyal opposition. Moko kuom rawere mane ochiwore mar konyo golo ringre joma mine manonegi kendo bole bugo makwar e koro ywak ne buogo ngimagi kendo obila sandogi kara bed ni gionge kod ketho moro amora. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, anyuola mag jogo manoyud ringregi bende winjo matek wira ni ok ginyal dhi nyime gi iko fuonde manosegol kapok giyudo fuonde moko manodong' mapok sani oyudi. Dwachiel sani osekalo tok masira makware muoche pacho ka, masira mabende noweyo ganda buora ka hum tok obila tudo jala achiel gi nek mar mine maromo 42. Nek mabende nomiyo rowere makware okae ochiwre mar konyo piny owacho kaachiel gi anyuola mane chich ni wedegi ne onegi kendo ringregi owiti e bugoni. Jo-Waswahili ne ogongero ni erokamano mar kanyna en agwecho. Mane makoro luo moko kuom rowere mane konyo bila kolo ringre e kware ka. Wengine kuna mmoja wetu alikuwa ameshikwa na baada ya kuleta ile shida aliweza kuachiliwa. DCI walisema kwamba ukitoa mwili hapo itakuwa ni wewe mwenye umetoa hiyo mwili ndio utakuwa accountable. Hiyo mwili mbona umetoa? Na hiyo mwili unajua uliweka hapo kwa maana wewe ndio umeiona mali iko. So DCI alikuwa ametutishia sana hiyo wakati kusema. Joseph Njoroge kod Lange ne ochiwre kendo ne ginywako mar kolo oko maromo gundni 9 mane oting'o maromo ringre 13 gikone. Makmana ni chiwruok margi chal kama dhi ketogi e kinda kuru gasumbi. Ni kumaanisha ni kama wanaficha kwa sababu ukiangalia DNA zimetoka
tulitoa mili 17 ndio iko pale, na hiyo mili 17 zote ni nusu. Hakuna mwili iko full. So ni kumaanisha kama nusu imepatikana, nusu nyingine iko pale. Tumekuwa tukipata new numbers ambazo zinatupigia, lakini hizo numbers hauzielewi, na pia ukiongea na watu hauelewi vizuri, lakini wanakutishia tu. Hauelewi ni watu aina gani pia wajiintroduce, but probably ukisikia tu venye anaongea na maswali anauliza, unaona ni mtu anajua kazi yake anafanya. Bankolo ringre oganda kae chenro mane itayo e bwarita mager gi obila, bang'e to piny owacho ne ochungo chenro ni gino mabende oketa nyuola moko mapodi ne kod geno kama diny. Roslyn ne wayude kae nus. Koro kinyisowa ni warit ni ok nyal miwa nus. Ipenjowa ni komiu nus mudhi uiko. Kendo kinyi wachako wayudo nus moro wamiu. Udhi timo liel dire. Koro ema wan wapenjre ni kok gold bodies teno yudre nus. To parts man tiere mochari begin nuse. Koro ka nus mare onge e mochari kacha. To koni be ochung golo bodies. Nus moro ni yudre nade. Wasadi kadisa nyiso ni warit. Wasetimo DNA result poko duogo. Podi nyiso ni warit. Koro pod warito nyaka sani. Oimano liet koro ichwalo mar monde chenro mar manyo ringre ni odhi nyime. Kwa sababu serikali imeacha kabisa kufuatilia ili uchunguzi ufanyike kikamilifu na familia waweze kupata ile tunaita closure. We demand the state to come clean and clarify its role in this tragic event. We demand that the retrieval of the bodies be resumed immediately and that a full accounting of the deceased be provided to the public. Magitimre seche mari roge makenda tich oganda e Thuruka koro sunda jatend piny William Ruto mondo tieki chutho kaka ne osingo kinda kisera mare mar ombulu nobiro tieko wach mar ndhiyo jopiny ailal godo miru. Bugoni dochario mokalo nen kama ne omako dhog jopiny mokalo kalore kod wach mane okumo bilani maromo ringre oganda 42 nowiti iye kaa. Penjo maduong' jesani en to bende no gol gi duto kosepod nitie ringre oganda mapod odonka. Eric Owenga, Ramogi TV, Kware, Nairobi County. Yorok no bede bwa Mameru ka obila nodonje kind jong'anyo makwedo kendo mamoko masiro gavana Mameru Kawira Mwangaza. Obila no kiro iro malungo wang' mabende no donje skul primary Mameru kendo rocho chenro mag somo ka jopuonjre moko 5 noyudo kony mokwongo kata first aid kuom kowuok kuom Happy Stars mag Red Cross. Sharon Ngao ntiere kod ler. E skul primary Mameru mabende chiegni kod apis gavana Mameru Kawira Mwangaza nobedo kod chochni makoni kod kocha. Tok jong'anyo mana kwedo gi mago manasiro Mwangaza ne obedo kod rakruok. Jopuonjre mana rik dhi nyime gi sombgi ne odore kamarach e kinde manobila obayo jong'anyo gi iro malungo wang'. Iro ni no ba modonje skul ka jopuonjre maro mabich no yudo hinyruok makoni kod kocha. Kata kamano ne giyudo kony mokwongo kowuok kuom apisas mag Red Cross. Jatend jopuonje skul primary Mameru okumo chal mar wach makamano. Wale walikuwa affected, but hiyo kutoa machozi, kila mtu ametoa machozi na kulia. Those things. They were about 4. Kuna moja imeingia mpaka kwa class watoto wakiwa, nyingine kavunja huko nyuma, nyingine huko mbele. But it was accidentally because there are some. Unajua wakati wamerushiwa, there are some who have jumped through the fence kuingia shule, which was bad. Kweth mapingo gavana Mameru Kawira Mwangaza wacho ni otiyo e tok chik banka no seng'udhe oko gi od bura mar Senate kendo gikwayo doho maduong' mondo thich oko bura makamano manochwalnegi. Tutaandamana mpaka aende, lazima aende. Kama atashuka leo, atashuka sasa hivi, lazima ashuke. Hatumtaki, tumechoka na yeye, tumempea the 2 years, hakuna kitu amefanya. Mara ya kwanza akakuwa saved, mara ya pili akakuwa saved akitifanya huko Senate. Vile alienda kulia huko Senate, akutangi alie huku Meru hivi. Akipita pale Kavita, anakuja huku anakuwa simba, lakini akiwa Senate yeye ni mnyenyekevu. Kawira must go. Na hii si mambo about gender. Hii ni mambo ya incompetence na tunasema hatutaki uongozi mbaya. Hatutaki uongozi mbaya hapa Meru. Kawira must go. Si ati tunamchukia, ni mambo ambayo ametuonyesha hasa sekta ya uongozi. Sisi kama wanawake hatumtaki. Nataka niseme sisi kama wa Meru tumechoka. For the last 2 years hakuna development tumepata ndani ya Meru. Tumemwona akipeana ng'ombe,
akipeana gumboots ambazo hazitusaidii. Kwa machielo johera mag Mwangaza to se jong'anyo mosebedo ka kwedo ten Mwangaza kinde ka kinde kagibedo ni ng'anyo makamago osebedo ka rocho chenro mag ohala e kaunti ma Meru. Nao watu wajue Meru ni yetu na hatutaki mtezo hapa, watu wakuja kuharibu kazi zetu hapa. Kwa kama ni maneno ya kura ilisha, hii aibu tumejiweka, tumejitangaza aibu yetu Meru Kenya yote kwa watu ambao ni watu wako na greediness. Si ni aibu kwa watu kweli? Ukiwa chini ya mama na mama ni 10. Yule anachomeka wanaume. Tulipigwa Mereka na mama akatushinda kwa kura 2022. Mtakubaliana na kura zenye Wameru walipiga, mama aendelee kufanya kazi. Hawa wenye wametoka saidi ya Igembe na wenye wanatoka saidi ya South Menti wako na maneno mingi. Hawako pamoja na sisi venye tulikuwa tumeagree. Wanaharibu hizi biashara. Ndio sisi tukasema juu hizi biashara ni za wazazi wetu. Wengine ni maanti yetu, wengine ni majirani, ndio tukasema hiyo kazi hatutaki tena. Gavana ma Meru Kawira Mwangaza ne dores rock banka ne thiche oko kodod bura mar Senate. Bang bura mar thiche oko ne ochwale nyim doho maduong' ma pacho kae. Bura makamano ibi winj kendo yal chien tarik 17 mar dwe manyien. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Oganda jo Kenya kwa mondo miondikre tiyo gi kito kumba manyien ma Social Health Insurance Fund Chief motelo ne Keta Yanga chako tiyo kode tarik 1 dwe mar 10 gane. Mawacho gi jatend migawo mar thieth Dr. Deborah Baraza e kinde Keta Yanga chenro mag thieth makori biro chiwe bwo kito kumba no kama oting'o chenro mar Linda Mama, thieth mag apoya kod ka jotuo mar kansa ibiro chulnegi nyaka siling 400,000 mar thieth e bwo chenro no higa ka higa. Enyasi mano bage kar bagoromo ma KICC, jatend migawo ma thieth Dr. Deborah Baraza oketa yanga chike mabiro tawo kito kumba manyien ma thieth ma Social Health Insurance Fund mabiro chako tia yanga tarik 1 dwe mar 10 higane. Kito kumba ne dhi duogo chenro mar Linda Mama machiwo thieth manengo ne ofungore ne mine mayach, chenro manochaka yanga gi mino jatend piny machon Margaret Kenyatta. E bwo chenro ne joma mine makonyore ibiro chulnegi siling 10,000, kamago mabiro konyore yor pala ibiro chulnegi siling 30,000. Familia mar minegi bende ibiro nywandi e chenro ne. The tariffs for normal delivery under SHA have been increased to 10,000, that's for normal delivery, and for C-section or cesarean section up to 30,000. And we are not only covering mothers, but the whole family. Chenro ni bende biro neno ni jo Kenya duto mondikore ochulnegi thieth ma apoya motisi ni emergency treatment ka jopuonjre ma pacho ka bende ibiro chulnegi thieth e bwo chenro mar Edu Afya. E bwo chenro no, jogo man kod tuo sukari mayudo thieth e osiptende mag level 4 kod 6 ibiro chulnegi siling 4,300. Jogo man kod tuo remo maringo matek ibiro chulnegi siling 2,850, ka jogo man kod tuo mar anemia ibiro chulnegi siling 6,800 higa ka higa. Jotuo ma irwake ward ibiro chulnegi siling 3,360 e osiptende mag level 4, siling 3,920 ne mago mane level 5 kod siling 4,480 ne jotuo ibiro rwake ward e osiptende mag level 6. Jotuo mag kansa ibiro chulnegi siling 400,000 e bwo kumba mar thieth no. Now this looks at treatment through chemotherapy, radiation therapy, hormonal therapy and immunotherapy. Any lab investigations involved during the course of treatment. We're looking at apheretic platelets, red cell exchange, radiological services needed. Bende oyangore ni bang' higni 2 bang' keta yango kumba mar thieth no, jogo moito joge gibiro chulnegi siling 3,000 marito ringre kod siling 500 mar od kano ringre kuom ndalo 5 kapok oike. Can we roll out to 100%? And yes, we can. But this is a collective effort. It is not an MOH effort. Daka en prayo kod ariyo nyakono mga juang bang' sa 3 mar otieno chenro en oimore erokamano kuom kete mana kae Ramogi TV na singo kao pachi kapok kao yo mokwongo. Monica Kumu kantie Siaka Baba owacho kacha ni omor ahinya gi chenro ni mar oimore kendo kaka weche manyien chopo ne oganda Luo. Kae to wacho ni kata kamano wach mar kwari wacho ni en gima tek mokadho kendo gima pod lit ne oganda. Kae to upenjo ni tang'o miyo jal mane ichich godo inonego jogi nolal kende mowuok e sel to jomoko to nodong' e sel kanyo sel nogono mabende jogo bende no kane. Kae to kanyo bende wacho kanyo ni mogik to serikal nyaka koro ne kaka timo lalruok gi jopuonje mondo mi somo kik rochre pacho kae e tam mogik e higa nikech nyalo rocho nyaka penj maduong', otherwise wacho kanyo ni en kodwa nyaka giko.
kama na Nyamonika. Florence Cattell wacho ni Bondo Town weche gilerie mokalo kaeto wacho ni entiere kodwa kata kamano aja singo mwacho ni chiwo kaluo gin singo mwacho no sebedo koneno ka bendi chiwo gwenge moko to pok otimore. Geno mare en ni singo makamago bro chopo kare. Nano Joramo Wiyo Gao mano wuoda hero wacho ni owuoro lwenj ma Jomeru omakogo Mwangaza wacho ni en lweny ma okrum owuoro ahinya kaeto wacho kanyo ni kwe mondo mi obed Meru. Ano bende jadolo Reverend Samson Ondiek kaachiel gi Antifical Juma gin tiere kacha Kindu Bay giwacho ni gintie kodwa yoyu giskocha wacho ni gimora ahinya gi chendo ni mar Oyimore. Kasimo Gum aneni kacha in bende wacho ni sechope chendo bonyo juok wuod Kalamindi wacho kanyo ni en kaluwore kod kaka jatendlo tayo ganda mora ahinya gi ker kalure kod kaka otayo ganda makaluo kod service mage wacho Nyasaye mondo mede rieko. No bende kanyo ote mo or kanyo gi John owacho kanyo ni serikal onego kony familia mowito jogegi mondo mi ng'e maler gino mabende ndiboni no nego gaeno bende Pastor George Maro di Jesus Fellowship Church wacho no sayore chenro kendo gin kanyo gi Madam Vida mar Nyalkinyi Primary kaachiel gi Pastor Elizabeth mar Bongo Glow Church gachiel gi Obadu giwacho kanyo ne gimora ahinya gi chendo ni mar Oyimore. Ano bende kanyo ote mo or kanyo gi Mama Sonko Mikai Kiloki wacho ni entie kodwa kaachiel gi wuon pargi Kevin Adada wacho kanyo ni telo to ber kani e gweng'u badi koro chopo gweng' gi welo wacho ni gin kanyo gimora ahinya gi telo mabede kodo Njokaluo kata kamano gitim girieko kendo gitim maber gin gi min gi Benta ka ntie Kiambu kod Johala Manyabera wacho no kaw mos duto kantie Nyaroto gi Jokona Koito te mano min Sonko Mikai Kilok. Jakom Gideon Midega wacho ni en nyakwar Dorka wuodo yomo gango entie Kisumu wacho no mora ahinya kod limbe jatend piny Kenya William Ruto masane dhi mbele gwengego Manyanza Mwalimu Jael gi Mwalimu Bernard kaachiel gi Mikaya wacho ni gimora ahinya gi chendo mar Oyimore gintiere gwenge ma Migori gi kwayo mana winjruok mar jopuonj gi serikal mondo mi wechego mag somo kik bed kod rochruok. Wayo matin nyakwarom ga juang kaka mana kanyo ka Jared mano jadolo Jared Owiti Ganda wacho ni entire dala Kodera kata kamano gi kode mana mar ko jaduong Pitalis Owiti Ganda jakanyamoko mabende Nyasaye no kawo chunye dwe mokalo Nyasaye mondo mi oket chunye kamo kwe kwayo ucho makende na Reverend Dr. Jared Owiti kaachiel gi familia margi. Wayo matin nyakwarom ga juang ma eno Oyimore kikidhi mabor. My name is Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. I decided that I will empower my house manager completely. It was on a 3 billion balance sheet when I joined. By the time I left, mid-year 2024, the balance sheet has gone to 1.8 trillion, according to the published results. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Tito. Mogi kocha momsache masiling alfabich. Mano donge oromeri to nyithindo abich. Lakini tek gamonda ne kiketu skari. Makauno ni anena no ket skari. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso kangeso kod jailieta. Machiegni kero nyakon Mgajwang' Chendo eno imore wadhi mbele gi miweche manyien ka koro twang'eyo mago mag somo. Jopuonj mag skunde mag sekondar e bwo riwruok margi mar KUPPET nodhi nyime kod ng'anyo margi e gwenge opogore opogore pacho ka giramo ni ng'anyo margi biro dhi mbele nyaka dew dwachgi. Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Ng'anyo mag jopuonjego mag skunde mag sekondar e piny Kenya mangima ne ochopo odiechienge mar abich. Jopuonje gwenge mopogore opogore pacho kae ne odhi nyime kod ng'anyo margi. Chuny bombe ma opogore opogore ma oting'o Migori, Mombasa, Homa Bay, Bungoma kaachiel kod mamoko ne opong' kod jopuonj mane orwako lewni maratong' men mano marwakruok mar jopuonj ma ong'ere kaka KUPPET. Jopuonj ne go firimbi, kamiel bende ne gimielo ka giramo ni ok gibidok e sikul nyaka chieng' piny owacho chop dwaro margi. E chuny boma ma Migori, jopuonj riwruok margi mar KUPPET ka otele kod jagoro margi Samuel Orwa kod jakom margi Henry Otunga ne wane giikore mar twak kod piny owacho. Kata kamano, dwaro margi to bende nyaka koro chopi. Thuolo mar twak nitie. Kendo wawacho ni National Executive Board motelne ga kelo Missouri ni wuo gi ng'ata ma de wuoyo kodi wuoyo to wuo to gimwadwa winjo ni gichopo chike kaka wadwaro no ka gitimo kawuono sawa ka onge to pod wan mana ka gik mane wachikore kodgi ma giwacho gi weche mang'eny gi kisungu mang'eny ka koro kweda winjo wadwaro action mondo timgi sani kawuono wadwa ni mondo sirikal ochop gik mane wacho te threats manono mwawinjo go ok wabi chike itwa osiep ng'enyo man go kawuono ok en mar jopuonj masani en nyaka makiny nyaka morucha nyaka mabiro biro tijwa ni en tich ma sirikal ochayo mogik wasebedo ko wawacho weche mang'eny ndalo mang'eny to jogi okchikitgi. Kama walimu hatujafurahia sana vile tume la kuajiri walimu inafanya kazi na sisi. Mwalimu ni yule ambaye kila saa anaambiwa ajukumike lakini hakuna malipo. Kama walimu wa Migori tumekataa kurudi darasani sababu hawajatimiza yale ambayo tuliongea. Jopuonje kaunti ma Homa Bay bende ne obago ng'anyo margi e boma ma Oyugis e kaunti ma Homa Bay ka giseyo duol mochunde gi jopuonj TSC kuom tamore keto winjruok margi e tim. We want to ask the Teachers Service Commission to stop the intimidation forthwith. We have information that heads of institutions are instructed to give names of colleagues who are not in school. Wawacho ni sirikal mar Kenya onego okwawa ng'uono. Nikech kasa mano waling to wagiso gini mondo gi implement the second phase of the CBA in Agiling. Koro bedo ni na ok gi implement CBA no. Dong
strike that we are not going back to class until our demands are heard and addressed. Our demands are very easy. No one is going to intimidate us through court orders. No one is going to kidnap our executive secretary. No one is going to force us back to students when we are stressed. County ma Mombasa kaachiel kod Bungoma bende jopuonj mag skunde mag sekondar bende ne odhi nyime kod ng'anyo margi ka gichiwo seyo ne duol mochung' ndiko jopuonj Teacher Service Commission. Adwa miwa pesa maber wabed jotich sirkal kwa wuotho to wan bende wan mana jok man gi nyadhi ma ji oluore pap gi e gweng'. Our demands remain: 1. Confirmation of 46,000 interns. 2. Promotion of teachers 130,000. Giramo ne dwaro margi nyaka chopie kod piny owacho. George Juma, Ramogi TV. Jalupo gai mar ODM Godfrey Osotsi, hoseo director madul mandiko jopuonj TSC Nancy Macharia, mowacho ni otamore keto e tim dwach jopuonj mag Kuppet. Onyiso Macharia mondo mi opodh chudo ne jopuonj go kendo we bwogogi ne ng'anyo margi oluwo chik. Noloso vihiga nyasi mano yuore kod jotend Kuppet e gwenge makono moseo obila kuom mako moko kuom jokanyo mag Kuppet. Kuwa gavana, shikilia watu wa Vihiga vizuri. Sana zichukue mkono uzeza usali ili kwamba wananchi wa Vihiga. Mheshimiwa Rais, hii mambo ambayo TSC inafanya ati sasa inakata, tafadhali chukua simu, pigia Nancy Macharia umwambie waache upuzi. Hii mpango ya elimu University Funding Program. Sasa watoto wetu wa university wale maskini wanahangaika kwa sababu ya hii mpango. Kama ODM sisi tunasema hiyo mpango is flawed. It must be reviewed. It must be made people friendly, and our children cannot continue sitting at home kwa sababu ya kuleta mpango ambao isaidii. Komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo kaka piny owacho tiyo kod omenda mag jopiny e bwo telo mar jaod bura Manava Kolo Emmanuel Wangwe olimo moko kuom udi manoger kod bad migao mochung' ne omenda mag Aeri kata NSSF e kar dak Manyayo Estate e gwenge mag Embakasi e kaunti ma Nairobi. Wangwe oyango ni kar doko ni bad migao mar NSSF nochulo kambi mar China Jiangxi mar piny China orak mar gero udi 272 kendo chulo kambi no omenda maromo milion 215. Kambi no gero mana udi 42 kende kendo bano piendege modhi. Kata kamano jagoro mar NSSF David Koros dok ne NSSF kao seo county ma Nairobi kuom leo podho oboke mag gero udi maromo 176 gino manomiyo kambi mar Jiangxi ochungo chenro mar gedo. Literally is not there because the land that is there, number 817 and number 296, both belong to public institution. They are not supposed to be built commercial residential institution units. So it's land which must be negotiated upon for them to build. So meaning the management then decided to award a tender without actually the land with itself. So for today, the current management feels the land where we are standing now is an alternate. Of course, there was an engagement between the NSSF and the City Council for approvals, which never happened for the reasons that the available properties or spaces that were there were actually public utilities or public properties, hence the reason why they never gave the approval. However, of course, a tender had been done, and of course, subsequent to that, the tender had to be cancelled at some stage, and that is why we are now in the process of addressing those historical issues.
Migawo mar thieth oyango yudruok ng'ato mar adek mantie kod guonyo mar mpox e boma ma Nairobi. Kaluwore kod andika mogol kod director mar thieth Patrick Amoth, duoko mar lab no oduogo ni miyo moro ma jahigni 30 nitiere kod tuono. Miyono wachore ni nolimo piny mar Uganda juma achiel mokalo. Amoth omedo ni miyono oket tenge sama koro odhi mbele gi yudo thieth. Migawo mar thieth omedo ni jowuoth maloyo nus milion osebedi ka inono kendo ipimo ne tuo mar mpox ka koro gisingo rido chenro ma kamago. Jagore bad migawo mochung' ne wuok kata donje pacho ka Julius Bitok dhi nyime kod choko pach jopiny ewi kadi moyiedhi mong'ere kaka Maisha Card. Bitok kawuono no bagoromo kod apisas mag sirikal kamoting'o county commissioners kod regional commissioners ewi ndikruok kod choko pach jopiny ewi kadi mar Maisha. Jatelo no yango ni piny owacho ochano choko pach jopiny e counties mopogore opogore kawo jiwo apisas go mondo mi okonye tawo kenge mag sirikal eneo ne jopiny oyudo ler moromo ewi kadi mar Maisha. Nyaka sani jopiny maromo milion 1.6 osendikore ne kadi mar Maisha ka maromo 400,000 mapok okaw odiwo e apise mopogore opogore mag piny owacho. Some of the reasons why Kenyans keep on going to court is because of public participation. Like for example, the reason why we had this forum today is because we want to consolidate our public participation using Ngao. But it's the very reason why Kenyans are also going to court. So it is back and forth. But we are saying we are doing our best to comply and to ensure that we do everything that is required by court. In fact, some of the feedback we get from our Ngao officials on the ground is what we are going to present to court as evidence that these are the things we have done. We have done that before with 820 forums, which Ngao ran, and we are still going to continue with it. The minister also gazetted the new charges last year. For new applications, they pay 300 shillings. But the cost of the card, of this card, is about 700 shillings. But the government has subsidized. Now you pay 300. But when you lose the card and you want to replace it, the gazetted charges are 1,000 per card. So anybody applying for duplicates will pay 1,000. But all new applications, it is subsidized. They are paying 300. Niliona kwa Inolo. Ulikuwa unaamini utashinda? Nilikuwa naamini kabisa. Na ndio cheki yako na. Sasa itanisaidia. Ile nataka waambia watu wacheze hii ni kitu ya ukweli. Nilicheza, kwanza nilicheza sabali 3. Oh. Na nikapata pesa. Ndio hizi sasa. Thumba marubela kakasikiza tulimari indiro star 812 star 784 reli kata ash Ramogi TV odhiyo tumeduta. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428.
en tich maduong' marich. Mogik otamo msache mar siling 5,000. Mano donge oro merito nyithindo 5. Lakini tek gamonda ne kiketo skari. Makawuono ni aneno noket skari. Machiegni mago mag tuke nyakorom Gajwang'. Alap ma Nyayo Stadium mantiere chuny boma ma Nairobi biro bago tugo tielo mar ariyo mar CAF ka klepe mag Gor Mahia gi Police FC biro yudo thuolo mar bago tuke kapok alabno loro ayanga ne gedo mare. Report kowuok e riwruok matayo tuke mag adhula pinje mag Afrika CAF nolero ni alap ma Nyayo nyalo mana bago tuke adhula rang'iny mar manyo tiko mag donje grube ne klepe ariyo mag Kenya. Kanyaka sani Harambee Stars nyaka many mana alap machielo maginyalo bagi tukegi. Kenya Police biro rakore gi klab mar Zamalek mawuok e piny mar Egypt tarik 13 dwe mar 9 ka joloch lig maduong' pachoka nyadi 21. Gor Mahia biro bago tielo mokwongo ne klab mar Al Ahly tarik 15 dwe mar 9 e alap ma Nyayo. Tim mar Kenya jotugo matugo tuke mag volleyball ma hikgi ni 20 kidieny mar nyiri notieko thuolo mar 4 e tuke mag pinje Afrika manobagi e piny mar Tunisia. Nyidendi ma Kenya nologi tim mar Algeria tukgi mokwongo sets 3-1 mar 20-25, 20-25, 15-25 gi 15-25 kendo okawo medila mar bronze. E nus finals Kenya nolo sets 3-0 gi tim mar Egypt manolo e finals gi jobag tuke gi Tunisia. Tim mar Moi Airbase no kano okombe mar Kenya Defence Forces tuke mag Taekwondo Championships bang' tike thuolo mokwongo tukego manobagi kuom ndalo 4 lap ma Moi Airbase County ma Nairobi. Tukego noyudo timbe 16 mawuok e kidienje duto mag jolweny ka tukego noitiyogo mar konyo jotugo mar tim mar Ulinzi Taekwondo. Figi Thangor mawuok e kidienje mar 86 Ahmad Reke Battalion kata ARB manotugo tuke mokwongo norieny kendo okawo loch e kidieny mar fin category. Team mar Construction Engineers Brigade Emerged notieko thuolo mar 2 ka team mar Armored Brigade notieko thuolo mar 3. It requires dedication, consistency, but I'm proud of myself. You know, every black belt was once a white belt. So far I'm very proud of myself, and I'm very proud also of the brigade. My brigade, I've won gold. I'm really happy for this time. It's my first time, and as a new soldier, I see a bright future. It has really helped me to grow. Now I know I can fight. Tuke mag golf mag Kasuku Cup mbiro bagi tarik 21 dwe ni alap ma Lash Par 72 Royal Nairobi Golf Club oyudo sir mar omenda maromo milion 1 kowuok kuom bengi mar KCB. Kaka achiel kuom tuke mag golf mantiere kod nyadhi pachoka, tielo mar 4 mar Kasuku Cup biro kelo kanyakla jotugo mantiere kod lony yowuowi gi wakeini mowuok e kor gwenge duto ma pachoka ka nyithindo matugo tuke mag golf bende biro yudo thuolo mar tugo. Moyo jotugo 200 higni biro yore tukegi mano chakore ayanga higni 3 mokalo mar Elisha Kasuku ma en jatugo mar golf mantiere kod lony mar ariya. The reason why I'm just doing this is I want to introduce awareness of the foundation. I'm trying to get it back to where I started. I started sports during the colonial time, and now if I look back where I came from, I would like, at my age now, I would like to go back and do exactly what they did to us in the crew.
Club mar Real Madrid no wuok chien gol achiel kendo chono club mar Las Palmas gi amodhi mar gol achiel kuom achiel e lap ma Estadio Gran Canaria tuke mag lig maduong'